Msati mseke akatola matope bebebe atavala chikoba choseketsa ngope bebebe amatamangitsa mpaka wina tope bebe. I have a story. Give. Long time ago, Story come. There lived a young beautiful girl. Yes. And then this poor boy go around and I don't know to the girl But love. And tell her the truth. Okay. Okay, baby, in quote, I love you. And then this guy come with a big vehicle. V, which a big vehicle, you know? Behind. V and A, Behind, big vehicle. And pass and when she No, first the V and A to drink. Then in the, for a drunk, V and A, inside the V8. Drink the vehicle in the The girl. The, okay. The girl to drink V and A. To in the vehicle. Which you bought In the you with V8. you the man. So, Okay. as I was saying, Continue. The man came with the big vehicle and the V and A Yes. to give the girl to drink. And when the girl saw the money, the car, the girl left the boy, the poor boy. Even the girl, even the The girl poor boy fall cried. deep. The poor guy cried and say, "Oh, you are not going nowhere. You You're gone. You are gone nowhere. You're gone nowhere. It's over between us." Hey, Omera, that girl cry. That song of Nigeria, which say onye onye urubu. That sound. So, You know so the that sound. That sound plays small like this, and that that child or that boy, that no, that daughter, that girl, yani. Sad feeling. So that when I say a feeling, when we say oh, And then when Emma Jalamo came with a song I read in, my car. in the between. Ihero ng'ato no, no ne riembo gari kare riembo Kai. gari Uber. kare ja Uber. Hey, It's so true. The man with the It Uber. is a true. It's that not was the that boy. was the Uber. Yeah, and when the man So see, those boys cheat people that they all. the car, They and own the it's car. not theirs. It's not theirs. Even if you want But to know they that have it's money. not Why don't they buy a theirs, car? Well, Let me give you what else you say are funny. Eh. I give you one a funny. Can I laugh? I'm very I happy. want to love you. Just wait. I want to give you a funny. Wait. A Eh. funny which I want to laugh now. which collaborate with that what we call the car system. Okay, The that car. guy to take the car. Sindio? Bwana, this Sindio? interview is No, on. just wait. I want to laugh now. That guy go and organize for your car. Okay, she go and look for that girl. That girl sock. Ay, yawa. The guy That small boy to with the big car. to be to bought the big car. Really? Okay. Really? Kumbe the guy Eh. Don't use Kiswahili. or the guy is playing what we call your chini ya maji, you are underwater. Can I laugh now? So that it is not no, just wait. It I is am not I am like- laughing already. Time. This is If funny. it is not a laughing matter. No, you cannot give me laughing and then you don't want me to laughing. Stop that jokes. I don't want just jokes. Stop it. Give that joke. But bunge go me aleng nyaka ne nende. Mbona tudunge mbaka no pok orumo? I am not understanding. Okay, gima ne timore, ng'acha nokawo kaaya, koro osiko moso godo nyiri, ineno? Kare Mana kare nyiri momosoge, kare omoso, Winjore. ochungo nyaka wuon mtoka. Eh? Ochungo wuon Ni mtoka. omoso ju gari niya, "Hello madam, tiwacho nang'o kanyo?" Kare omoso wuon mtoka. Wuon gari wuon wuon. Eh. Eh, kaya Wuon rach. gari be nodwoke. Ong'iye. "Hello John, ng'ama ne ni ofis kawuono?" "KDD ng'ama riembo?" Ong'er moro ni kode e ndara ka dwanyore, loru mtoka no. Koko sim gari. Eh, Osim gari e jam. e jam. Jonyuol gino gi kisungu ni wacho ang'o ka yawa? To gima nakele ni that guy could have read. Okay, that is the story does not this is okay. Wache gi Kiswahili. The story does Kama not end unapenda there. hadithi ya jamaa moja, chali moja. Eh, mara huyo chali alikuwa anadanganya watu bwana. Oh, mara oh, yeye ako na pesa, sijui shilingi ama euro ama dollars. Ama pesa mingi, yani tu dhahabu, yani zaidi ya Nyaka Texas yani. Za majuu. Yeah, bwana. Ah. So that guy anadanganya ati anadanganya huyo msichana ati bwana. Ati yeye ni Mwenye gari. Eti mwenye gari, mwenye gari na mwenye gari nishajulikana bwana. Kumbe ni mwenye gari anakunywa soda kama kijwe. Na hata mtu bwana, hata jabia mtu bwana. Na wewe Alafu ananyang'anya mtu msichana. Alafu ananyang'anya mtu msichana. Na huyo msichana mwenye ananyang'anya mtu anakumbuka bure leta. Nini natima makosa? Sasa msichana ndio mwenye makosa ama mvulana? Kata odhi kwa Mvulana, ng'uono. Mvulana. Mix. Ah, nyako ni dhi kwa ng'uono adier. Hawa watu Ah, wanafaa no, wapelekwe no. hospitali wote. Jomiriambo gi joma Hakuna owuondi. Okay, hakuna venye mtu anaweza kama una gari hauna, wacha Kumbe una gari wacha huna. kuchukua gari haya. Pretend sasa the worst. Na kama unachukua gari haya, fanya naye kazi kupatia pesa. Kama unaenda biashara, sasa tunachukua gari haya unaenda kunyang'anya naye watu wasichana. Na wasichana wenye wakiona gari wanafall, wao pia wanafaa waambiwe. Wafanye mzuri. Eh, hakuna Wanapenda kufolia. gari. Ah, but sasa Gari ubaya. haiwezi penda mtu. Lakini ubaya. Gari huwa inapenda inakulwa. Gari hawezi beba mtu. Si gari inambeba mtu. Gari si nakubeba tu, na mwenye anakupenda si ni binadamu. Na kama umepita tu basi hiyo tuseme basi ni yani kama na Na utakutana na gari laya. Gari laya, Yesu alitembea juu ya maji. Matiende ni chieng' moro kendo kifayo ni in to pok notiso gi pi mine ni wacho ni mar agwendo gi Eh, bwana wan tinde wasebedo wakoche. Miya okora machielo. Ah, wadok watugo gi wiji wadok kama ne wantie wawuondgi. Miya ukora moro. Wadhi. Ah, dong ne wantie kama ne ne ni mtoka ni ang'o momiyo noloso machal gi dhano. Mtoka ji Aya dhano. imako ga dong iseneno ka dhano imako randa randa. Eh. Mitoka be tem Sasa ni loko- wuothogo kamano. Pok iwinjo Ah, ka mano wach- maki. Eh, omako mtoka. Eh, omaka hero, omak mtoka hero. Bo inya bedo gi pesa moro kanyo kendo igolo asoya. Eh. Kendo mtoka bitere kot Eh. mayal. Eh, Nyono sacha Ding'e ni mtoka ka tuti tero e osiptal. Gari dhano. Garaj. Inyalo rwake nyaka e ward. Inyis makanika koni niya. Kawuono to ok dang' Ok idhi dhiang' kode. ikawe kawuono. Orach. Gari dhano. Be samoro ok dwa ni nene nikech joma kaneka gi osekwalo gik moko kuome. Koro en e ali marach. Kare nosetho chon. Kare notho chon. Mana kaka ng'ato nyalo tho, pod oketni go mana e oxygen. Iwuondou. Oh. Same same be ginya timo gi gari. Oi, mago Gari be joma kata kitgi ng'ato ok richo. nyal loso, ok oyie. Dudu ero biro dudu.